Wadhi kadho wadh nam chumbi kama oganda mopogore e kaunti no koni giseketo chenro makare mar chako wuoth kendo dhi e nyasi mar iko mosenindo migosi Raila Odinga. Magi ne giwacho ka nyasi mag ywago migosi Raila pod dhi nyime kuonde mopogore e kaunti no. George Aoko miyowa ler mathoth. En nyasi mane obagi e achiel kuom magawa e gweng' ma Likoni, Mombasa. Kae, jogo mane obiro tongono ne jomoko misuma kendo ywago Raila ka gigoyone oriti. Kae, wende mane giketo ne gin mago mawero Raila kaachiel kod mago mane ohero ka ongima. Wakowo tinga kod kwe kod muolo. Nojahera, oonge mibadhi, nohero adiera. Ochung' kod adiera no nyaka otho. Atudo kanyo kwatoni kendo, koro kamoro atudo kanyo. Nampoleza Raila kwa sababu amekuwa kiongozi wetu mzuri. Komachielo, riwruoge mopogore mag onagi Mombasa ne okoni giseketo chenro makare mar dhi iko Raila kendo gichano wuok e otieno ma kawuononi. Wawuok otieno kawuono gimoro saa 5, waringo aringa mos nyaka wachopi e Bondo ka kiny gokinyi ka piny Nyasaye oyie waringo maber. Wan gi chenro maber kendo waikore ni wadhi timo nyasi mar Raila kaka wachano kaka johera mage mar Mombasa. Lit ok wadhi kune mor, wadhi ne kuyo. Abe kaka an aira penjo ni to Raila ni onge ng'ama ne inyal luong file ne mopogore gi en, en ema ne entie available machiegni. Dho osewewa lakini gima jaduong' neno kobet piny kata idh mag gorofa ok ine. Koro akwayo akwaya, an to thuolo mara to ok adhi chopo, lakini akwayo Nyasaye mondo otel ne jok madhi chopo mondo okow jaduong' kaka jatend oganda. Gikoni nyasi mane otim ne Raila e alap ma Kasarani odiochieng' manyoro kod mano mane otim e alap ma Nyayo kawuono en ranyisi ni Raila ne nikod mbi mapek. Tawuoro gimotimore kuomwa wan oganda Luo. Mane jakwath manyo wan go. Koro jakwath Nyasaye ong'e kaka biro miyowa. Kane joluo machon to juogi ema wacho. To joluo masani gin jomolal ma mwandu mag piny owito. Marehemu President Moi, marehemu Kibaki, Kenyatta onge mosetimore kaka sani eri mar baba ne otimore. Mae mobede malich mapok nodwaro ma ok wang'eyo kata ni to wawe to en e president koso. Koro bede sirikal omiyo waneno pogruok. Raila kende koro iko imiyo state burial. Mano gima mor momorowa gi tend sirikand Ruto. Wamakre uru amaka gimoro achiel. Gima dinche Raila otimo kongimano watim kata kosetho. Kata kamano, ginyiso geno ni onagi biro yudo jago mabiro telonegi. Jaduong' osewewa, chama obed motegno, kik wabed gi pogruok e chama. Wamany ng'at mabiro dhiro chamano kaka jaduong' norito chama mar ODM. Kik wabed gi pogruok. E jakwath manyo konyowa. En e jakwath ma koro owewa. Luo ok bed maonge jakwath, gibiro bet go. To sama gibiro bet go no, nitie kama jodongo dhi betie. People used to say that Raila Amolo Odinga has 9 lives. But here, I can tell you, Raila has 10 lives. Because after his falling, the rise of millions of Railas will come into being. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.